naye si mali ngumu sana. Jal moro majegni 43 mawuok e gweng' mar Atia mantiere Olmorane kaunti ma Laikipia naso adhola mag magina manoyude kinde ma chije mag kuo mag dhok nomonjo gweng'no moringo gi jamni. Julius Kunel Nerik nindo ei ode e kinde mane ninde ode kinde mano winjo tungni oko mar ode to kanyo wuok oko neno gima timre nofwenyo ni ne gin jokuo mag jamni ema nomonje. MCA Mogwel Benson Kimara ywak ni monj ni notimore mana seche machuok kende to kapisa mag arita kotelnegi kod jalup komishona mar Kirima John Orata bago romo mar nyayo kwe kendo riwo wi oganda modak kono. Piny owacho koro dwaro mondo mi omed abila mag arita e gwengego mar rido arita e alworano. Sasa wakati nilikaa kidogo nikasikia watu wanafungulia mbuzi nje ya boma. Mimi nikaita kijana wangu mwenye alikuwa nje. Sasa tulikuwa tunaona kama ni amefungulia. So baada ya kufungua sasa nikajia wakora. Sisi tukafuata hiyo mbuzi kupiga tona kwa jirani yangu ametoa. Ameingia kwa jirani mwingine tena hapo ametoa. Sasa hapo ndio tumepatana nao kwa barabara. Kanikonga risasi ya mguu. Sasa naona mkwepa tena kujifisha kwa msituni. Hapo mwisho tukaanza kufika kuja kanileta